Duol marango kaka obila mapacho ka chwalo tijegi IPOA okoni koro gimedo kaso nonro margi motegno ewi ywak mawuok kuom Jo-Kenya motudore kod lal mar oganda, nek makoch kanyakla kod ringre ma iyudo ka ojwang' bang' nek. Ranyisi magichiwo en mago ma osekwany aora Mayala. Ripota marwa Walter Nyambaga miyowa lipodno e yo matut. Duol mar IPOA mochung' ne rango bad migawo mar obila kaka tayo tijene pacho ka. Duolno mar IPOA koni gidhi medo kaso timo nonro motegno bang' yudo ywak mathoth mag jok molal apoya kendo familia margi kale malit e kinde mamoko iyudo kosewito ngimagi. The complainants who have come to us have not been pointed at a particular police officer. So it's investigations that eventually will reveal who are the persons involved in these enforced disappearances and so on. IPOA assures Kenyans of full commitment to deliver on its mandate and consequently contribute towards professionalism of the National Police Service through tenacious efforts to eradicate all forms of extrajudicial and enforced disappearances. Duolno koni lipot margi magiketo e maino mokelo kanyakla rango kaka obila chwalo tijegi mapile ka pile. Yaro nonro ewi ringre maromo 25 moseyude ka lewni ewi aora Mayala mayudore kaunti ma Siaya e fuono kenge mag timo nonro mag ringre 13 mane oyudi aora Matana kod ji 112 ma IPOA wacho ni lipot margi oyango ni oselal. Kabende duolno okonegi manya dieri ewi tho mar ji 11 moting'o nyaka obila 8 mane otimore gweng' mana Mariat, Turkana ma Ugwe. Duolno keto maino e rango kaka obila timo nonro ne nek makoro sekelo luoro kuom oganda kendo gikwayo Jo-Kenya mondo konygi kod maling'ling manyalo konyo. When we summon, we have to insist that they come. We are appealing passionately to the members of the public to come forward. Most of the missing persons and the decomposing bodies, we are stuck because the members of the public hasn't come. Report mar IPOA lero ni kuom anyuola 19 moselando lal mar jogegi maromo 13 oyangore ne olal e kind dwe mar 7 higa mokalo nyaka sani. E chich nitiere ni mago nyalo bedo e kind ringre 36 mayande oyudi aora Mayala. Duol mar IPOA ogolo chung' motegno mar timo nonro margi malach ka ogediemo wang'gi kata matin. IPOA timo nonro mag lal mag oganda to kod nek ma itudo godo obila. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi.